Koro mgajwang chieng ngeso mokwongo higa dwe mar 9 higa mag 2023 intiere wang' saa ma yudo weche manyien e chenro mar Migago. Wantiere kod mathoth mwaikoni mago motenore kod weche mag siasa kuom mag gige stima mose bende koro honore e gwenge mago mag Kisii. Bende ntiere weche mag kuyo kod leta mag masira mar apaya mabende koro oweyo ka jomoko owito ngimagi. Magi to kod mamoko mathoth magi weche ma waikoni e chenro mar Migago. Ji ang'wen owito ngimagi e masira machielo mar apaya manyotimore apaya maduong' mochomo Namanga. Jatend piny William Ruto timo limbe kaunti ma Nyeri kamigeno ni odhiango chenro mag dongruok. Tumekaa chini na viongozi na tumeelewana tutatengeneza kamiti ambazo zitaweza kuhakikisha ya kwamba tumeshika hawa wezi na wamewekwa korokoroni. Obila kaunti ma Kisii ochaka pedha mar manyo kweth jonjore mosebedo ka ketho dag teko stime kar ching'od bura ma Kitutu Chache. Yakwara mogero kamano kuom yiero Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago. Thuolin mari mabedo kode chakruok nyaka giko bende kaka pile. Tudri kode namba ma tudruok mar 236000. Yude achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV. Achiel kachiel kokale Twitter @Ramogi TV. Achiel kachiel kokalo e YouTube Ramogi TV. Igo koda mbaka kendo miya pachi weche mopogore opogre mabiro bedo ka wakelo nigi lakseche ga bedo gi thuolo mar somogi kendo winjo pachi. Nyinga Ochieng Emmanuel. Ka wachao gi wach mar kuyo, masira marach mar apaya notimore kendo tieno manyoro e kaunti ma Kajiado. Masira notimore apaya maduong' mochomo Namanga e kinde ma nyamburko mar kambi mar Naikana Sacco noyudo masira tok tiend nyamburko ne wuok. Ji ariyo nowito ngimagi kanyo gi kanyo ka jomoko ariyo notho bang'e ka giyudo thieth. Masirano biro mar ndalo achiel kende tok masira moro manotimre mar nyamburko manoting'o jowuoth mar Naikana Sacco manotumore gi trela monego ji 8 e alwora ma Kiu Salama e apaya maduong' mochomo Mombasa. Ringre joma nowito ngimagi notere kar kano ringre mar od thieth mar Rufaa ma Kajiado ka joma nohinyore bende yudo thieth e kar thieth achielo nogo. Hospitali Kajiado. Awatimo mos ne jogo mowito johera magi. En kwayo mabende koro medo keto ne derepe matinariembo gi laksechegi. Parni kor lwasi en mano masani olokore, koth chwe kendo kuonde mamoko nitiere ma ok nen makare. Ji oriemb e ng'wech ma inyalo tayo godo nyamburko makare. Wawere gi ng'weri titi. Bende wang'iyo chal mar tiende nyamburko gi kinde ni ma koth chwe. Seche moko ndara nyalo bedo ni kier kata nyalo bedo ni nitiere kod bugo maka kod kacha. Wabedo moa kicha ya wang'apaya mondo mi kik wayud masira kendo waduok piny kwan lipode mag jogo ma owito ngimagi ka masira makamagi otimore. Komachielo en ni jatend piny Kenya William Ruto nomondo yango chenro mar dongruok e kaunti ma Nyeri. Motelo ne chopo e nyasi mar dok dala ma jagoro mogire Migago ma teko Alex Wachira ma bende timore kamoro ni Narumoru. Ruto ne apise mag duond bura mar UDA Nyeri kendo yango chako gedo mar apaya mar Burguret kochomo Muriru. Ruto yango ni UDA biro bago welo mag gwenge dwe mar 12 higani Mario jotend duond bura e gwenge. Going to have elections of the party, and I am announcing here in Nyeri, all members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. And we want to make sure that the leadership of the party is determined by the membership of the party. Everybody who wants to be an official in this party must go back to the polling station and begin the journey from there. Socialize yourself with the membership, with the members of the party. Those who will vote, they will vote for every office that is available in our constitution.
And we are going to make sure that we build a national party that is going to unite the country, unite communities, unite interests from every corner so that we can eliminate the politics of ethnicity. MCSA County ma Nyamira kwayo Governor County no Amos Nyaribo mondo miyo bed tenge kendo chiwo thuolo ne nonro mar mibadhi mokwako yedhe mag kuonde thieth e county no kaka ne gilose county ma Nyamira chieng' tich abich. MCS go seyo Governor kuom nindo nyakonchiel e kedo kod mibadhi no bang' kane otengo lwete mogo jatend migawo mar thieth Timothy Ombaki koya apisa maduong' e migawo no Andrew Ongere mosebedo kaka apisa mar omenda kod migawo no. MCS go wacho ni Ombati ne tiyo kaka umo wang' weche mag mibadhi ma shillings million modhuro ka ginywando Governor e mibadhi no. Ne gichiwo thuolo mar ndalo 11 mondo Governor Nyaribo ogwe tao kapok gigoyo ombulu ma thiche oko e apisi. Reports have indicated that His Excellency Governor Amos Nyaribo of Nyamira County has dismissed from office his CC member, Dr. Timothy Posire. The dismissal is in connection to the flagging off of drugs and medical supplies by His Excellency Governor Amos Nyaribo in an exercise carried out on the 11th July 2023 at the Nyamira County headquarters. It appears that Dr. Mbati is becoming an easy target and a scapegoat for the fraudulent launch in which His Excellency Governor Nyaribo personally officiated. On top of the action taken on Dr. Ombati, similar steps should be taken on Chief Officer for Primary Healthcare, Mr. Andrew Ongere, who is the accounting officer for the Health Services Department, Nyamira County. All which was done in the eyes of the governor. He is the one who launched the empty boxes and now turning the sword to one of his own, or one of his making. So we also want to ask kindly and patiently our Excellency the Governor, step aside as you also give leeway to also come out clear that you're not part of the shivering of the medicine in our county hospitals. Obilebo mama Machakos no chielo gi magina monego achich achiel kendo maka achich machielo ya peda kama ne onywandi nyamburko mayande okwala Machakos. Komanda mar Obile County no Patrick Lobolia wacho ni jariego gin moko kuom ji mantiere kweth mar njore mag kuo mag nyamburko mosebedo ka sando oganda e county ma Machakos kod alwora mare. Lobolia wacho ni nyamburko go kido mar Isuzu D-Max mabedo ga City Cabanas Nairobi kama chijego no chopo mar wuondore ni nitiere mwandu ma gidwaro ting'o. Lobolia wacho ni en bang' kuo ma nyamburko no emane onegi kabende ineno ni gin mago mag jokuoge. The owner tracked the vehicle, and the vehicle was spotted at a place called Mutitune. So from there, the communication between the police and the owner of the vehicle started, and they followed the vehicle. The vehicle went towards Mombone, and then lastly, it was heading towards Machakos town. Hapo polisi wakafuata hiyo gari kutoka nyuma, wengine pia wakaelezewa walikuwa mbele. So ikatrakiwa wakakuja kufika Mombone, wakakuja mafuta. The owner was unable to put off the engine because he already knew that the police were following the vehicle. Then as they entered Machakos town, that's where the police intercepted the vehicle. They were stopped. The driver stopped and then took off towards a bushy area. Then he was followed by officers. The other person whom we arrested, he remained inside the car because he said that these are police, and he was arrested. The other one took off. Then on the way, at a bushy place, he withdrew a pistol like a toy pistol. He withdrew this one. Then he pointed at the officers
And that's why he met what he met. Weche mag kuo gin mago matek kaka ipimo kod apisano mar obila. Japuonjre manotimo penj mar klas 12 e skund sekondar ma St. Peter's Abwao e sub-county Masuna West koro kidekre mchopo lek mare mar somo kaluwore ni duoko mare pod sikul odagi chiwo nikech pok otieko chulo omenda mar somo. Japuonjre Byron Owande Otieno ma en nyathi kich kendo osebedo mana kodak odagi chakre tinne ne onego beni osedonjo mbalariany ma Kenyatta kama oluonge mondo oyud tiegruok mar puonj. Kata kamano nyaka sani pok odonjo nikech duoko mare pok omiye kod tend sikundno. Otieno mane onego bed ni osedonjo mbalariany dwe mokalo pod nitie dala nikech ok onyal yudo duoko mare mar penj maduong' nikech pok otieko chulo omenda mar somo. Wacho ni tend skundno wacho ni pok ochulo omenda mar $77,000 ma bende wacho ni ng'eny. Otieno mane ochako sombe skund sekondar ma St. Peter's Abwao e klas 11 kuok e skul machielo kama notime penj ma klas 12 mokwongo to ne ok odhi maber. Wacho ni owinjore kotend skundno ne odhi chulo omenda mar $3,000 kuom tam ka tam. Tunabedo piny tawacho ni ber mondo mi achaka doga timra nade ayud thuolo makende. Koro kana dok to jatelo ma skul na wuo godo to noyie miya thuolo no makende. Mokwongo fee mana achulo nodok kuom njugu mana uso. I was like, I ventured in a business. I was hawking groundnuts. Yeah, now I uso njugu. Koro kana uso njugu nita I managed to save. Mano oketa for my uniforms. Mana dhia join at St. Peter's Abwao. Koro natio matek to nayudo grade mar 65 B plane. Kana ya kanyo endo. To kana duogo tachako manyo kendo kaka nyalo hustle mondo atimra nade adhi e university mondo mi achop lekna. Kora choko pesa matin mondo mi adhi e school. Kadhi kao result slip to japuonj maduong' no ochako change kendo wacho ni nyaka gold ceiling omenda maromo $77,000 ma okanyal yude sama wawuoye sani niendi. Koro nakwayo stakeholders mondo mi ong'ie wachni makende. Honorable Peter Francis Masara idonje wachni makende mondo imi kony nyathi kich mondo chop lekni. Wan gi geno ni obro yudo kony kendo obro dhi nyime kod weche mag somo ka wadhi nyime ogai mar kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga kod lange mamoko golo siem ne piny owacho ma Kenya Kwanza ka giwacho ni gin kod yore mamoko mag manyo konyruok bono ni twak madhi nyime kind kweth ariyogi ok onyago olemo. Kane gilose kinde romo gi jopiny e boma ma Migori, Raila wacho ni kweth mare dwaro neno ni nengo ngima odok piny e pacho ka. Raila bende osiemo bad piny owacho mar doho moselewo ng'eto wi buche makwedo rocho demokrasia e pacho ka. Karomo no yuore bende gavana machon mala Laikipia Muredi Nderitu Mwangi wa Iria ma Murang'a mano wacho ni ok gibibet ka girango kaka jo Kenya thagore. Pili tunasema tunataka kuona haki kwa upande ya uchaguzi, electoral justice. Election. Tatu tukasema tunataka vyama viheshimiwe. Respect for multi-party democracy. Tulikubali kama viongozi watu waongee. Lakini hii majadiliano ilipewa siku 60 peke yake. Tunataka kuambia baba hana ruhusa na hakuna mtu ana ruhusa ya kuongeza hizo siku 60. Nimeuliza Eugene, ameniambia siku 60 zinaisha 30th of October. Sasa tuanze kufunga vidole. Sawa sawa? Na tuweke billboards. Tunatoa siku kwa siku countdown. Si ndio? Ikifika siku ya 60 kama hakuna uwiano hakuna kuongea tena. If the citizens of Kenya can exercise sovereignty directly or indirectly. Wakati wale tumechagua, we are exercising indirectly. Wakishindwa, tunaenda maandamano and we exercise our power directly. Next week, as we go back to our national dialogue, we want to see the same support and focus we gave to the international dialogue, we give it to the national dialogue. And all the naysayers
Do not let Railaphobia interfere with our talks at Bomas. Give the dialogue at Bomas support because it holds the key to a peaceful Kenya. Ya korom gajuang tok report mar ODM ne motugodo bende tielo mokwongo mar weche manyien mag Migago ntiere jogo mosebedo kaluwa achiel kachiel kendo loso koda ji nyisa ni Ochieng' Emmanuel waneni ka wantiere kuonde ma opogore ma bende gintiere kokalo e Facebook page mar Ramogi TV. Kamano Otis Tinga Oganyo wacho Ramogi TV ne Ramogi TV live rapogi Kanyamkago kaendi erokamano kuom kete Ramogi TV min Zonia wacho ne na maler ka intiere Kalangi erokamano kuom kete Ramogi TV Bronze Rise iwacho ni Ramogi TV dwa chope gi weche ni mopogore erokamano wabiro luwo wachno ero Musa Woda Tieno iwacho ni Musa ni misawa erokamano sedonji weche manyien mag Migago yo makare intiere Ugenya ukwala Japangcha chiel ma ukwala opposite Mamaliz supermarket erokamano Japangcha chiel Kevoja Koyugi neno maber ka intiere Godagulu school to gima wuoro ni break mar pinyo chot erokamano Kevoja Kayugi aneno ote miketo kanyo mana mar YouTube erokamano Ramogi TV ineno mamos ka intiere dala ma Mombasa Nyali longo ni Cyprian Baiza Dave Daka intiere Uriri no Ramogi TV ka intiere Eldoret erokamano kumenwa ka intiere Eldoret Wood Nyago Par ma Onyango alan mar Kamata ni maler Kamata ka erokamano Onyango kumenwa chiel kachiel Ami Onyango intiere Bomet erokamano kumkete Ramogi TV Michael Ondijo jatend piny nigi paro mar one party akiani inbe oneno gima aneno ni erokamano Michael Ondijo kumenwa chiel kachiel e Facebook page Wuode Nyago Par somo oteni Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto weche manyien chopo ni yo makare ka intiere Ndhiwa sub county Ndhiwa dinadi erokamano kumkete Ramogi TV Victor Odhiambo intiere gwenge makadho na Mchumbi neno achiel kachiel erokamano kumkete e Ramogi TV kendo loso kodwa Okoth Paul Nyambok Adongo intiere Kisumu Polyview Kisumu dinadi erokamano kumkete Ramogi TV Daddy Justima iwacho ni intiere Kisumu Karatenge Tiegot Lela erokamano kumkete Ramogi TV Otis Tinga Oganya seneni kanyo ka intiere rapogi Kanyamkago erokamano kumkete Ramogi TV to kod Felix Otieno Kasera intiere Kisumu Dala kod Eliver Tobi Ramogi Le Maratari erokamano kumkete Ramogi TV to kod Onyango Dianga ka intiere Nyabondo High School kikidi mabor nyakwa Ramoga Jwang podon tiere kod mathoth moikuni chendo mar Migago. Wekelea na shabiki kaende ile siku ulipigiwa kaambiwa $500,000 ndio hiyo John ulisikia aje? Nilistuka nilistuka sana mimi shabiki na deku bless tena toka Kikuyu sub county kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu sikuamini. Ndio kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Nowinjore kendo desore. Ene otachiel moting'o tuke mawuokaluo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana mati. But mula mati no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manu. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenye kod nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV.
Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar gin kanye. Kik bai mana Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar Migago. Wadhi nyime kod weche mag mawaiko ni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua luongo gavana ma Kericho Eric Mutai kod jalup ne Fred Kirui mondo gitwage wi dongruok mar siasa e kind ji ariyogo. Gachagua timo kamano to gavana kod jalup ne chwanyore e nyime kinde mane giyware wi adiera mibadhi ma shillings milion 14.5 manochoki ne joma yudo masira e gwenge mag Londiani. Gachagua siemo jotelogo ni kik yware gi kweth kendo mondo giketh nying jatend piny Kenya William Ruto. Gone from the face of the earth. Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Mimi sitakubali watu ya nyumbani waibishe rais wetu. Rais ameheshimika Kenya, Afrika, duniani. Alafu kwake nyumbani Kericho watu nagombana. Mimi siwezi kubali. Mimi nauliza governor na deputy, siku mlikuwa mnatafuta kazi, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja. Saa hii mkifanyia wananchi kazi mnaulizana nini? Hii wananchi watafanyiwa kazi na nani? Iko maendeleo gani itakuja Kericho kama iko vita? Hakuna maendeleo itakuja Kericho. Mimi nasema governor, deputy, nitaita nyinyi wawili. Kadhi kaunti ma Kisii apisas mag obila ochako chenro mar pedho achudhe kod jokuoge mag transformer e kar chung'o bura ma Kitutu Church North. Obila oyango ni kuo mar transformer osekelo lal mar stima kod mudho e kar chung'o bura no kuom jumbe ka kuonde thieth kod kembe mamoko yudo rochruok mag chenro magi. Kuo mar transformer en mano makoro medore kaunti ma Kisii. Ma en mano koro weyo gwenge mathoth ka ntiere mudho kendo kuonde matiyo kod teko stima gin mago maneno pek. Kane oloso kod jofwambo bang' bedo kod romo kod kweth mag arita kwe to kod telo mantiere gwenge go e boma ma Marani, Commissioner County ma Kisii Tom Anjere wacho ni gisegolo chik ne kweth mag apisas mag obila duto mondo mi orure mapiyo kendo neni achije to kod achudhe mago mosebedo ka muko kendo kwalo transformer gin mago ma omaki kendo kauni gi okenge mag chik. Licha ya changamoto kidogo katika sub-county ya Marani ambapo swala la upotevu wa transformer limeibuka, na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa manaibu wa chiefs na ma-chiefs lazima wafanye vikao kila wiki, na hizi vikao zao za usalama lazima wajumuishe wale viongozi wa bodaboda. They have to incorporate them. Kweth magarita kwe kaunti ma Kisii bende osechako chenro
mar luwo kendo pedho jogo mosebedo ka muko kendo kwalo transformer. Kabindi gibiro bedo ka go pixen kuonde duto ma use chumbe moti mago scrap metals e boma ma Kisii mondo mi girang poni gine kuonde ma iuse transformer go. Sasa hivi lao walifu wametuharibia hii transformer. Hata usiku 6 tumepika tumeingia kwa nyumba juu tunaogopa wanaweza rudi usiku. Sasa hata hii barabara usiku hatuwezi toka, huwezi tuma hata mtoto. Parani hapa kuna wizi wa transformer yetu ilibiwa na kuna giza. Kila mahali ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu. Hivyo wananchi wa Marani sasa hii wanaendelea kulia. Kano chopo chenti cha beach kwan transformer park kod ariyo gin mago mane osemuki ka jaod bura mag gwengego Jafeth Nyakundi kwayo oganda mowuok e gwengego mondo mi oyoti machiegni kod apisas mag obila mar neno ni achudhegi to kod jokuoge mag transformer omaki kendo kawnegi okenge mag chik. Tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana. Karthieth Mamarani karrego chae masombogo gin kuondego makoro sendo mapeka to ka chudhegi oseonore gwengego kendo osebedo ka kwalo transformer. Kadhi nyime apisas mag obila mantiere kaunti Nandi Chesumei gin mago mane oketho chieng' lita 2,800 mago mag kuong' ma oko puodhi bang' ka jopiny ne oseyuak ka giyango ni weche mag kuong' osebedo kadhi nyime ka ichwalo e gwengego. E chenro mabende ne ochan kanyo kod kweth mag apisas mag obila mane ochako chenro mar timo apedha e gwenge mag Nandi Manyandwat to kod bunge mantiere e gwenge Manandi to kod tong' mar Kakamega. Apisas mag obila ne ochako chenro makamaendi e okinyi mar Tich Abich bang' kane giyudo maling'ling kowuok kuom jopiny ni osebedo ka inyuo kuong' ma ok opuodhi kendo osebedo ka ichwalo e location ma Kombe to kod Kapsabet Town. Kaluwore kod jalup County Commissioner mano ma Chesumei Daniel Kate ne yango ni gisechako apedha makamano mar kedo kod midhiero ni kabende ne gimonjo gwenge ma Tuiyo Bay to kod Kiptuia Ward. Mbaya, wewe ni kasi. Wale kuna ingine? Mama. Mbaya, wewe ni kasi. Mbaya, wewe ni kasi. Nyakoromo gi weche mag kedo kod kuong' moko podhi en mano ma dhi nyime e pacho kaendi kendo jatend piny Kenya William Ruto nosegolo chik mane omiyo kanyo jalupne mano Rigathi Gachagua kweth weche mabende osebedo ka ikedo godo e gwenge mag masawa mar piny Kenya to kod e gwenge duto ma pacho kaendi mar neno ni gitieko weche mag nyuo kuong' ma ok opuodhi. Ka wadhi nyime chenro mar kawo kurutu mar jolweny ne urumo odiochieng' manyoro ka jalup jatend jolweny Lieutenant General J.M. Mwangi yange kaka mano timore makare ka opo jogo mano tayo chenrogo e gwenge mopogore opogore ka rowere gana gi gana chope kuonde mano yang mar temo hapgi. E gwenge ma Kisii kinde ma chenrono ne urumo rowere miche gi miche ne owuok mar temo hapgi ka gibedo kod paro mopogore opogore e wi chenrono. Simfros Okinda lero mathoth. Chenro mandiko joma dhi riwre kod jolweny osebedo kadhi nyime pacho kae mangima kendo ywayo kwan mathoth mag rowere maonge tije. To en ang'o madwarore yudo thuolo mar donjo e bad migawo mar lweny ni? E gwenge ma Kisii Central, rowere mane ochopo mar temo hapgi ne omiyo rak mapek kaka yo mar walo kwan matin mar kurutu moket tenge ne gwengego.
E pap ma Kisii National Polytechnic, oganda miche gi miche ne omondo chiew sa 11 okinyi ka gimanyo thuolo mar donjo e bede adek mag jolweny. Lieutenant Colonel Isaiah Ongesa chiwo lere wi gigo ma oganda nyaka kadhie e chenro no. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. For women, they'll be subjected to 3-kilometer run. Mondo wayang chenro ni makare, magi gik ma jogo moyuoro ne chenro ni kadhoe. Odwaro beda kicha kendo mabith mar timo gima idwaro. Felix Nyanga en achiel kuom jogo mane nigi geno, kata kamano geno mare ne ogore Luanda. Inafika hadi niambia kwa division yangu neve ichukuliwe. Mimi nimekuja kutafuta kazi kama mtu mwingine wa Kenya. I don't trust the process. Mimi nimeambiwa niko na shida ya kitovu, nikipumua irudi ndani ama nje, niko tu constant. Nikaenda huko kuchekiwa, wakaniambia nitoke juu sina meno. So mimi nashindwa meno ndio naenda kufight huko nje au ni mtu. Chenro mar kawo kurutu ne geto medo kwana pisas mag kadet, jolony mag lwedo, johala mabedo kod apisas mag jolweny. Jogo ma ochopo gigo madwarore onego chope kambi mar Embakasi Garrison tarik 18 mar dweni. Kakoro chenro mar kawo jolweny orumo ayanga higani, rowere mane nigi geno kata kamano dwaro margi ne ok ochopo kare, nigi geno ni gibiro chako kendo gitem hapgi e higa manyien. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ya korom ga joangi report ma Simfrozo Kinda no ematugo de weche manyien manwa ikoni e chenro mar Migago. Wantiero kod chenro monwo mabiro tok weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor koromo saa 8 wadonje chenro mar paw tuke kendo watwake weche mag tuke mago matimre pacho kaendi to kod pinje ma oko. Yuor mondo mi wago mbaka. Nyinga Ochieng Emmanuel.